mar jomatindo ni wae nikech ing'eni in kawuono iwacho ni tin nikech bende pod ni tin to kiny ibro ti ka an waduto te ne wan jomatindo kata amba bedo ng'ama tin ndalo moko sani koro mwaka nadhi 50 to ndalo moko nan 20 ndalo moko nan 15 kata 13 an nok awang'o ka polis nok akwalo duka ng'ato to sani ambe aparo ni asegero sikunde asegero osiptende asetimang'o koro ng'ato ok nyalo wacho ni in mak in koro ng'ama duong' sani jaduong' siroko higni 50 onge giming'eyo koro en ang'o makia e piny ka kata mana kompyuta ma jomatindo tiyo godo wan ema wakelogi e Kenya ka to bende wan ema wapuonjogi to bende wan ema wang'eyo kompyuta koro mbaka moro mar jomatindogi wae nikech nyalo paro higa mokalo kane jo Gen Z owacho ni koro giloso ng'anyo to nineno ka ng'anyo ne en Kisumu ng'anyo ne en Migori ng'anyo ne en Siaya ng'anyo ne en Homa Bay ng'anyo ne en Nairobi ka ng'anyo ne en Mombasa to kanyo ochopo higa ni koro idwa nyisa ni jomatindo nyonge Kisumu manyoko ng'anyo gionge Homa Bay manyoko gi ng'anyo gionge Siaya manyoko gi ng'anyo gionge Migori manyoko gi ng'anyo wae gimoro ni nitiere jo Gen Z ka Gen Z ni en fallacy nikech kata king'iyo malong'o jok mano bedo ni mbele kabisa e Gen Z manyo higa mokalo nyonge e lweny manyo nitie. Atari wacho ni Gen Z onge. Gen Z en tieng' no nitiere to bat gimoro mwadwa keta mbele ka ni nitiere tieng' moro magi wache manyaka watim mano bende nyaka wae nikech magi gin nyithiwa kata mana nyithinda nyocha na nyisi kama ber ni am bende e oda an gi Gen Z go adi auchiel to e mwaka ni to nok gidhi e street to mwaka motelo cha ne gidhi e street manyiso ni koro gin Gen Z to bende king'iyo malong'o mana wacho ni jok mane otelo ne Gen Z e higa mokalo higa ni nok inenogi adiera koso miriambo kendo moko bende niluongo kata mana e studio ka jika machalo ka Kasmuel gini tinde gini kanyo manyiso ni en koro nyo en Gen Z higa mokalo koro higa ni koro osekalo kanyo koro ok en Gen Z gik mane giwacho higa mokalo koro sani gigo onge koro sani nitiere mana jok mamoko waae e gimoro ni jomatindo koro oketo watesre ni magi mae manyaka tim nitiere gik mosechan maber George ng'e maber ni neno pinyni jok mantiere ma joditogi ma bende osebet ni otiegore e weche mag kisasa machalo jaduong' Raila Amolo Odinga gini nitiere magisehoyonwa emomiyo ineno koro gimiyowa piny sani makora nyalo bedo ka odede nyalo bedo ka to waloso freedom ni nen gima onge kata mana freedom makoro neno jomatindo ni godogo ing'eni thothgi bende gipondo mana e sime ka ema giponde kaeto e sime ka ema gidhuole ayany ma kodhuol ni e sime ka to kata kane wi duong' onyalo lokore mobed matin en ayany marom kama to gidhuole mana giang'o gi sime ka mondo me ng'ama tin ni ochoma gi wach to nyisa ni mak Matunga magi ema aneno kadhi marach nikech gima jomatindo dwaro ahinya maduong' ahinya makata wan jonyuol wan bende wa support gi ka kipenjo mama to mama bro wach ni Kisumu ni embo osipota gi gima wa supporta en ni tije sani ni piny yuto ni piny koro yuto ni ema watemo ng'eyo ni to ere kaka wanyalo expand manyaka ji obede e piny man ka ji obedo piny tabro dhi nyiso president ni gima nyaka watim nyaka wabed gi gimiluongo ni youth Marshall plan ma e Kenya ka ma ing'iyo ni tang'o gin mowinjo bed ni itimone jomatindo nikech e thuolo masani president biro nyisi maber ni osemanyo weche mathoth mag digital jobs moseketo nitiere jok mosedonje jok malawo mana 1,300 nitiere jok moseyudo tije e affordable housing nitiere jok mosedonje nyithindo matindo malawo mana 1,300 nitiere bende tije moko bende oseyudo ne jomatindo oko kuma koro winjo ka jomoko matindo bende wachi sime ka ni iterowa e slavery iterowa oko to jomoko bende dwaro dhi oko bende kuma Matiang'i gini odhi e kawuono Rigathi gini odhi kawuono koro wawe gimoro ni siasa moro momineno mar jomatindo momineno rieko mantiere ma Raila wacho ni intergenerational nikech jomatindo gi be kata kiwegi aweya kendgi mondo mi gigo mbaka gi magitieki onge kuma gibiro chope to gima duong' ma gidwaro en yuto
to bende mbaka gino ka gisegoyo ma giwacho gik ma gidwaro ok bende wan joma ditogi wan ema biro chuno ni nyaka watim achiel ariyo adek mondo mi gitim ang'o. Nyithinda sani e ot ka gidwaro gimoro ng'ato nyalo dudore, ng'ato nyalo bano ng'ute, ng'ato nyalo kecho, ng'ato nyalo timo ang'o, to gima duong' pod obiro duogo ni baba adwaro gima kama. Okay. Koro nyaka obed gima otudore intergeneration. Erokamano Dr. Matunga.